Ang'e ni sa to tin. To waduto kata mana wan sani ing'e ni tuoche jabed mathoth. Wadhi e osiptende kata bed nitiere moko joma moko ma samoro nitiere kod nyalo mar dhi e osiptende mag ji giwegi. To kwan maduong' mar ji kata mana e kor gweng' kucho pod nitiere kod geno ahinya e osiptende mag sirikal. Kendo osiptende mag sirikal gi nitie kod jothieth, jochiw thieth mabeyo mokalo kata king'iyo kata ka ipimo gi mamoko be mag jogo ma bende gin ji giwegi. Koro wasiro motegno, kata an owuon asiro motegno wach mar ni nyaka to laktar, daktar bede e osiptal mondo mi othiedh jotuo. To gima duong' en ni chenro motenore koda chudo to kod ng'iyo ratiro mar jochiw thieth en gima nyaka sirikal ng'i. Nikech ing'e ni laktar koro kata ka ogolne amuri ni nyaka to odhi e osiptal gi thuon kaka aneno ka gavana ma Nairobi buogo gi no, to onyalo dhi to chunye to onge. Ang' nipo kata kochuo jatuo yath marach. Koro owinjore bed ni sirikal kawo okang' kapo ni nitiere ng'ur to ji bedo e mesa to ji loso kendo ji tieko wach. Ka nyicha ne jogo obede e romo juma mokalo, nyicha ne romo yware nyaka seche mag otieno. Anyalo paro kwabedo gi Judith Omondi e ofis ka, ma kata kaka wadhi ot onge nikech ikia gima dhi wuok. Waikore mar wacho ni weche matuch. Lakteche ochungo ng'anyo. Wabedo ka yak ma nyaka saa 3. Jogi pok otieko. Karomo saa 3:30, Winjruok onge. Kech ng'ini wan gi maling' wan gi jowa mane yie kuondgo. Ei sirikal kanyo to gi laktechego. Wapenjo ni to be weche dhi maber? Ani pod otek matin to wadhi nyale. Giwuok ni saa 4 kama gidhi kawo yueyo moro matin ka giporo wach. Chopo mana saa 5 kucho podi. Chopo nyaka saa 6 podi. Bang'e koro achako aneno jatend migawo ka koro nie e liel koro kendo wuoyo kobuonjo kowacho ni nitiere mana chudhe moko madibed ni emochung' e tok ng'anyo mondo lakteche ong'any. Apani ni ywak mar lakteche gi ok ochakore gi e sirikandni. Nochakore kata mana e kinde mokalo. Koro ok dibed ni sani ema samoro nitie achuth moro masiro lakteche mondo mi ong'any. Ang'e ni weche nyalo bedo mathoth, samoro dibed ni adieri moro achiel adek nie iye. To gima duong' ni ka ne doho oseng'ado ni jogi nigi ratiro mar mondo mi winj ywakgi. To ok apar ni owinjore bed ni koro jatend migawo ndhadho ma kata ngadho ma entiere no owinjore bed ni ochung' kowacho ni ni ng'anyo mar lakteche no en gima ok owinjore bed ni timore nikech katiba bende omiyo lakteche go thuolo mar mondo mi ong'any kapo ni nitiere ywak ma gisebedo ka gipedho to ok chop kare to koro gikawo ting' e lwetgi mar ng'anyo yo mamuol mondo mi korka winjgi. Ineno ka oboke ma kawuono ondiko ni koro chopo kama koro Kenya ka kineno ka ratichi ok miyi to in mana e ndara. En ratiro ma katiba ochiwo. Koro lakteche nyaka sirikal bed godo piny mondo mi gitiek wachni, gidhi e tich, ka gidhi e tich ka chunygi olendo, mok ni chunogi mar dhi e tich, ma dibed ni samoro gibiro bedo ka gin e tich kanyo to ok gikony jotuo e yo makare. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' weche thoth kaendi.